MCA ma Kolwa Central County ma Kisumu manero migosi George Olwal oyawo ayanga gedo mar ECDE Center e skund primar mar Ragumo ma bende koro biro konyo e neno ni jopuonjre matindo mag ECDE obedo kod ute makare mag somo. Kanoloso e kinde gogogo, migosi Olwal owacho ayanga ni gisechiwo omenda madirom Sh1.6 ma bende ibiti godo e gero od somo nero. Okwayo kontrakta mochiwne gedono ni mondo otim piyo e tieko odno ero mondo classes go ochak ti godo kapok tam manyien ochopo. Kama indika kanoloso. Wasebedo kwa classes ECD ka wan classes maricho. Kuom mano wagoyo erokamano ne jatelo maduong' kaluwore gi MCA mar gweng'wa mokelo chenro maber mar mondo mi ogernwa classes mabeyo. Wan gi enrollment mang'eny to nyithindo safa. Kaluwore gi mano ang'eni kachakre sani by next term classes wabiro yudo mabeyo kendo nyithindo biro somo maber. Pesa momiwa ka aneno ka en 1.699.635 kendo warwako kendo Nyasaye mondo gwedh kuma gino ae. Kosa wache gi dholuo. Wayudo $1,699,635. Mokwongo waduoko erokamano ne county government kokadho kuom our area MCA motimo maber kuom paro skundwa. Wantie gi nyithindo mang'eny e ECD to gisebet ka gisomo kama ber. Koro kama otimore, ageno ne nyithiwa bo yudo kar somo maber kendo wakwayo the contractor mondo tim kaka MCA owacho ni within less than 3 months odni oserumo kendo nyithindo donje. Koro wageno ni kwa yawo tam manyien May of the year 2021 nyithiwa dhi donje e classes manyien midhi ger ka. Kendo kawuono en odiochieng' maber ka wabiro e yawo tich mar gero class mar ECD ne nyithiwa ma somo e primary school mar Ofunyu. Kendo kawuono amor ahinya gi county government ma Kisumu kotelne gi Professor Nyang' Nyong'o kuom tich mwadhi tiyo kawuono mondo wami nyithindwa ot ma ginyalo bede ka gisome.